manegi timoreno. Tido ka ndalo yiero waseneno kaka ji nitiega ka. Tension ni malo, ji chunygi, gocho matek, jok moluor. Kiwacho gi seche go tulo nya wuok, seche moko kok iwacho gi be tulo nya wuok. Koro ing'eni kata samisa seche ma gigi wachre ni, iwacho gi ka jo Kenya temo move on from weche mar election. Tapani purpose momiyo tribunal ni noket kanyo en mondo ji oyud closure cha, mondo watiek wach mar ni, nikech okinyal bedo ni ne electoral circle full time. Koro mondo yud adieri, mondo yud gima deponi notimre momiyo jok moko nigi paro moro ni yiero nokodhi e yo maber. It is important mondo wawinj gima tribunal ni dhi ng'ado ero nye giloro hearings margi gi reconvene on the 9th of February. Koro it is important ni wayud adier, lakini okong'is picha maber kuom mane jatend jo IEBC. Nikech ka koro sani kidogi wacho ni jogi notemo timo kama, jogi notemo.